ni parliament kao pesa kendo executive ong'iewe but ok wasebedo kwa ng'eyo, wasebedo kwa suspect mano nikech waneno gik ma kodhi parliament e od bura, od loso bura to gigo kala kata gin gik mang'e ni richo. Ji koyier mondo ochung'e department moro, nitie appointment to ter jogi vetting, jogi kalo te kata jok ming'e ni nitie makosa. In fact seche moko gikalo kata jok ma ok onego bed ni ochung' e state office nikech gin jo pinje ariyo, gin gi dual citizenship. Jogi osebedo ka kalo te to nitie wang'e gima timore ka rais owacho ni od bura ka nitie kaka pesa kaore, koro parliament ok apani ochung' gi jopiny. To kong'iyo doho kata judiciary wabie doho to ko parliament ni to odogo bedo marach e kinde bi iluongo ni broad based government. Sirikal mamanyuan opposition manodong' mondo tim oversight be koro dhi obedo sirikal te. Koro gima ma sirikal ma iluongo ni executive dwaro sani nyalo kalo, kata giwacho ni jok ma nying gi Joyce onego wuog Kenya te nikech gin joma beyo. Bura ma kamano nyalo dhi parliament makal. Koro paro ni kacha gap nitie, omiyo ji kodok yiero to ng'i matut kendo jok ma giyiero. To anyalo wacho ni judiciary kata kar doho to osetemo gisetemo chungo gik maricho ma sirikal kalo, dho samoro gichungo to iduogi yanyo. Ginya paro yany mane Maraga ginoyudo 2017 ka ging'ado yiero, noluongi ni wakora. Samoro ka judge oyalo bura timaye bodyguard. Parliament osebedo ka samoro tamore timo gik ma judiciary owacho kata ng'ado pesa gi ka giyalo bura to budget gi dhi ng'ad kachacha, but judiciary osetemo. But anyalo seye bende ni judiciary emoketho wang' katiba achiel, fuonde ne moro mano fuond manowacho ni jok machung' kata mabedo gi telo nyaka bed jok mobidh maber. Kanyo judiciary oketho kien. Mokwongo judiciary manoyie mondo achich mar ICC ochung' 2013, judiciary manoyie wachno kawacho ni onge kamoseyudgie gi ketho koro nyaka gichung'. But chapter 6 ne wacho ni ka in gi gik moko maluori, in gi gik ma unresolved to ionge integrity ok onego gichung'. Sani kipenja ni ng'ama chung' governor onego bed ni en gi degree koso onge go, akia nikech judiciary osenyisowa konchiel to chako nyisowa kon machielo, koro onge ng'ama ong'eyo ni kichung' governor to onego bed ni in gi degree koso ionge go. Kata kichung' member of parliament onego bed ni in gi educational qualifications machal nade. Mano judiciary oketho kien. Chapter 6 awacho ga ni gin magiketho mano. 2017 Omtata notero case mondo koto nyiswa ni to ere penj monego mi ng'at madwaro chung' mondo ng'e ni ng'ani en gi ratiro koso onge go, en ng'ama nigi integrity koso onge go. Kes no pod nie judiciary nyaka kawuono. Kes ma 2017 nonego ti kode bidho ji e yiero ma 2017 pod en tie nyaka sani. Nokoti kode 2022 ka ok watang' be samoro 2027 biro kapok oti kode. Koro anyalo seyo migawo mar judiciary ni chapter 6 gin ema giketho. But jo owetene moko the executive gi parliament oketho chapters moko bende, but chapter 6 no to awe dhod judiciary ni en moketho nwa mano. But nitie kuonde ma gisetemo wacho ni gik ma executive timo richo, judiciary osetimo mano maber. Kendo aparo kata ni gik matimore sani wacho ni jok ma ohinyore nyaka chul timore nikech nitie luoro ni mbele kachacha toch nyalo menyo ng'ato. Koro ing'eni gini kotimore to nitie gimiluongo ni accountability. Mago systems ma judiciary osemiyowa. Kata wacho ni jatend police mane buoyo ohinyo ng'ato eman gi responsibility, command responsibility. Mane momiyo waneno ka koro nitie temo mondo waluok gik mane osebetimore maricho chien kacha.